Koro biro chuno weg udi mondo okaw okumba kapok opuodh utegi kaka kuonde ma oganda nyalo jotie. Jatend migawo mar lope Zakaria Njeru ne oyango okang' ma kamano e kinde mane otwag gi jolony e weche lope e boma ma Kisumu. Njeru nomedo ni giseloso chik matayo wach ma kamano kendo koro gimodong' en mana puodho chikno. Chik ma kamano biro neno ni oduok chien lal ma kinde ka kinde mabiro kaluwore koda muomruok mag ute ma bende kinde mathoth osebedo ka kelo kata lal mag ngima dhano. Jolony mag weche lope ne osiro wachno kendo medo ni kaka duol matayo weg lony e weche lope gidhi nyime gi loso chike mag rito kendo medo bero ute moseger mopuodhi kaka kuonde jot mag oganda kaka yo machielo mar bero chal mar utego. Across the country, this is a person who was speaking to me from this region, that widows, poor people, transfer of land when the registered owner passes on is a big challenge, and they lose their land. We hope this is something that can be looked at in a framework, and because this is a government of from down going up, I think that's where down starts. So we can. It is our duty as a responsible government to protect our citizens. In this regard, we intend to make it mandatory by legislation and policy that all infrastructures only be used if insured against third-party liability. The ministry, ladies and gentlemen, is in the process of digitizing land records and has made great strides in the rollout of the National Land Information Management System, dubbed as Ardhisasa. That's what the president here was talking about. E weche tuke ni tim mar Tusker FC nodhi amodhi mar 2-2 gi APS Bomet e tugo mar osiep motelo ne lig maduong' mabiro chakore tarik 19 dweni. APS ema nokwongo oloyo gonde 2 eka Tusker nodok ochulo duto. Japuonj maduong' mar APS Bomet Charles Odero noywago thuolo mag loyo mane giwito, kata kamano to nowacho ni tugo achiel mar osiep ok nyal nyiso kaka lig biro chalo. Game imekuwa mzuri. Tactically tulikuwa tumeplan, imefanyika vile tulikuwa tumeplan. Vijana wameadhia na program mpango wetu. So tunashukuru kwa hiyo matokeo. Kidogo tu concentration ilipotea kidogo, tulikuwa na lead 2-0 from set pieces, wamelala kidogo wakapigwa bao hizo mbili.